Ringo yo machal nade kotenore kod jogi duto chenro ma itimo mawuok e pinje maoko. Nasingoni kane tielo mar ariyo ni kwa duogo wadhi bedo gi thuolo mar kawo simbe kaachiel kod kawo ote mopogore opogore madonjo pod antiere ka kod wendo mano jambetre ma bende wan go e studio kaachiel Elena Adhiambo Gishui ma wacho ni osemolo ka kendo medo kolonwa kaka migawo bende ringo. Injinia Lazaro Kanyamboko wacho kae ni jo Kenya mantiere diaspora kik bed gi limite golo paro kaka piny Kenya bende dhi nikech kaluwore kod GDP ma pacho kae pesa ma gioro okawo percentage maduong' e dongruok mano mar uchumi. Onego warangane kaka ji nyalo tudore gi studio jok mantiere pinje maoko mar mondo mi giora ne ote mag kata kakale WhatsApp mano kama jok moko bende nitiere joma ni diaspora nyalo golo paro mano one on one wacho ni mane mit studio agoniro kamana ahinya bende kaka ginyalo tudore kod migawo mano mar tudruok mag pinje maoko mano bang'e ni ambassador ngi thuolo mar duoko. Jakogelo dhis wacho ni yawre antiere chenro kar kae antiere Oriang kendo ane chenro mar mbaka oromo kae. Kevin Oko wuoda wasi asemolo kendo antiere present kae chenro kamana ahinya koro imiya paro ma intiere godo kata ka ine chenro kar ka imiya ne paro maling'ling ma intiere godo kido wachiel kachiel e mbui duto te mag Ramogi TV ka wantiere ka ng'asomo parogo ka kwamedo sudo kodgi. Amiya ne ambassador thuolo mar mondo mi olernwa ang'e kanyo nitiere weche mag tudruok kang'imiyo kanyo ka mwatieko kama jo Kenya manoko nyalo tudore kodu e yo makare. Kopogore gi mano nitie migepe mamoko ma pod nitiere kar ka wach mag oganda ok daga losi ahinya. Nitie jok magolo ji Kenya ka tere pinje maoko gima chalo kaka uso dhano kata uso ng'ato yor tich kuonde ma gintiere ilere kata ni weche mag human trafficking oyudore bad migawo mane ma ponono nitiere to bende ok nyal kawo ga mag rito ratiro mag jo Kenya kata kapok iwuok oko. Erokamano. Warwako jo diaspora mondo los kodwa kabisa to wan gi handle mar @diaspora_ke @diaspora_ke. Ubunwango wa e Twitter, ubunwango wa e LinkedIn, ubunwango wa e Facebook, ubunwango wa e YouTube, ubunwango wa e Instagram to gi TikTok. Wan kuonde go te nikech wayao mondo wawinj jo diaspora duto, wawinj gik magiwacho. Ok wadwa loro ne ng'ato oko. Ber mondo wawinj gik ma ji wacho mondo kata ka wamiyo service kata ka wakonyo to wang'e ni wakonyo gik ma owinjre. To wan gi website bende diaspora.go.ke. Kidwaro winjo ni weche wadhi nadi watimo ang'ono wadwa timo ang'ono to donje e website wa mondo ine kaka watimo to gi kaka wadhi nyime. Iwacho wach moro ma apani onego koro walose matin wach ma jok madhi oko to giluwo weche ma giluwo yo mogwenyre mamiyo gi ka gichopo kocha to gisandre. Bad migawo ma wan godo diaspora affairs ni jatendwa iluongo ni Roslyn Njogu to wantiere gi bede matindo tindo 4. Mokwongo iluongo ni welfare. Ma welfare ni esiro mwachungi. Nikech wang'e ni ka jo diaspora ong'i weche gi maber. Ka ginwang'o kalatese monego ginwang' kaka birth certificate, passport, driving license. Nikech mondo iriembe pinje maoko go nyaka ibed gi driving license. Wakonyo ginwang'o kalatese go e yo mayot. Seche moko bende wadhi oko kuno miyo gi kalatese go eko. Mar ariyo jo welfare gi king'iyo ratiro. Rights mag jo diaspora. Ka ine osuptal to ituo kata igwenyre gi sirikal ma intiere e piny ma intiere no to maki ine jela. Watemo ng'iyo ni wanyalo limi nadi, wanyalo konyi nadi, wanyalo chopo tudre gi jou nadi mondo ging'e hali ma intiere. Ase wacho kuom nafas maloso kuom demokrasia, legislation ma wan godo, weche ma watere parliament gi kaka wabedo gi spaces ma diaspora nyalo lose. Kaeto wan gi chike mag piny. Sama waloso chike mag piny gi bende warwako diaspora mondo lose. Welfare bende ng'iyo maslahi ma jo piny. Kaka tugruok mag pinje maoko gi Kenya, bilateral labor agreement. Magi eki gin tudruok ma wayiere ni ka jo wadhi pinje maoko to onego chulgi pesa makama, onego gibed kama, onego giti seche marom kama to chiemo bende onego gichiem
okun mabus e pinje maoko go. Kaito waketo sei bende gi pinje maoko, MOU, Memorandum of Understanding gi dho kisungu, waketo sei to mae e gima State Department ma Diaspora Affairs tima hinya. Waketo sei gi pinje maoko nikech ma to yot timo.